wadil ga biria gi staffs gi parcels wacho niya munya iro ne nyalo itingo ne ng'ato mzigo kata itingo parcels to lal watimo niya parcel kolal the same number mano ndikne no wabiro chulo parcel man onge kaka no wath pesa neno mane mwamiye mane mwagolo pesa neno koro de gemodwaro mwatimone to parcel gima mara kaponi karwaka watiyo 24 hours gima nyalo kaponi nigi shida mora issue mora gi sako to wan gi the office maitere complaint nino customer ko blame mari kado kaponi you overcharge wan gi office maduong' manyalo loso kanyo koro akwayo jo thulo duto tete my gari my kampuni manyalo konyo ma is a comfort class en marwa mar joluo kendo wagere kaka joluo wakwau ni in jowa tete manena kawuono ni apanu ng'eyo gari mabiro teru ka ma en mene sampa kap kende mang'eyo mabiro konyu ka iluongona Richard Ochieng atiyo sampa ka ana ma chung ne cha sampa sani ka koro tijone kadhi mbele ka en register kodwa en 1,100 to 1,100 ni igole once gari tero inspection iketo PSV mari tibiro to ijoin sako challenges ma wan go sako sani ka en weche makaka barabara en tieso olo magi kimbisa gechewa engwech kaka neno gechewa kakalo ochalo mondo jokuoge ma kila siku kana geche gacho moro nyoso gere lao mogore piny koro weche mag barabara konyo uro ka serikal giwuoye gibede piny gimiwa nafas kiket ni gechewa gi kaka neno gechewa gi ten mana lweny gikawo gechewa to giriembo geche gi ngwech gi gas matin cha ka gimag kitere gi ndiko ni makosa gechewa gi nigi gimoro amora gechewa gi nigi code speed governor gechewa gi pimo ga nyaka speed barupe bende wan go gimoro amora ne geche gi onge chiemo osemak gechewa gi ba yot ka makosa nitie pesa ma joge dwaro okenge moketo wan joma tijni kon wachake en tich man kod seria joluo seria moketo ka ma jakwalu chik wan gi chike moketo ka ma jeluo yore wate ma jotije luo ka onge achiel kata achiel ma gikalo ga kando koro wan maber korka chike mag jotich gin sawa. Koro mgajwang' mano kanyo en twak mar wig matatu jotim ohala e sekta no mar matatu nanyisi ni bende wadhi bedo kae gi Morris Oduor en jagoro mar matatu Workers Union na aweyo mosu kapoko ko yo matin ko duoko twak marari Morris machiegni mose ni kwaramo kamana hinya amoso ni kwaramo gina oyawre uru to kenda mor bedo ramugi kae mondo achak wambeki weche ma sana mang'iyo ko korwak mwatie Aneno kidonjo tu mosuru maber kendo nyiero pile pach oganda paro ne jo matatu gi polisi ok winjre. Pokno maber donjo gi tungni nyaka. To wan osiepe nikech watiyo kamoro achiel. Tungni samoro nyalo bedo matin nikech wan bende wantie gi jowa ma samoro ok winj wach. Ma samoro kitemo mondo gibed i achiel gi law enforcers to samoro neno ka koro ng'ani en ng'ama koro nokete kanyo mondo tim nadi mondo nyanya sae lakini wan gimwatemo wacho kaka jo matatu Workers Union ni nyaka wati kanyakla gi police nikech gine magirito indara to kendo gine ma chiko omigi teko mar ng'iyo weche mag apaya koro go kwatiyo kodgi karachiel to kendo maber en tinde chon en ga Kenya Police Force sani en Kenya Police Service koro gin bende gisavwa kaka jok man loko hali Kenya kendo jok matiyo tich maduong' mar neno ni jo wuok kuonde ma jo wuotho kuonde ma gidhiye kendo watiyo tich matek ma nyaka wati kodgi karachiel yaka koro gik moko bed maber koro ken lweny kwan gi lweny
en man samoro tie ko police ben tie jo police moko mabe nyalo bedo samoro no donjo kanyo to no nyise ni we jok mi deal go gini jok ma with you ko be to wan bende ko neno gi jok achiel ariyo moko bro jo ikaneno to gin jok ma samoro dwa mana mit belie dwaro asoel machal kama lakini wan wange ni kwa wasebedo gi meetings mang'eny kendo bedo piny kendo wanyiso gi chandruok man go indara kindwa kod gi ofisa matindo madito gito wawuoyo in an open forum to wawinjire to gigi wabro loso nandi wan kaka jotend union mag workers pile gigeno ni mondo uwuo on their behalf uwuo negi sama giyudo midhiero ogeto ni inang ni chung kode samoro ero kaka iwacho ni nitiere jouma bende samoro dhi ataro mar chik ere kamigore lai kotenre kod chung motegno gi jou e union kaeto bende na onege luwo chik mar obila wan mokwongo e union wa advocate for dano lu sheria derepo wasenyiso gi conductor wasenyiso gi ni ung'e chike mag apaya maber ung'e traffic cap 43 mag traffic laws ung'e NTSA act maber koro gima make sure ni kikia to wapuonjo gi mos watimo sensitization wapuonjo gi to magi chik monego bed ni timo nitiyo to kodhi ataro mar chik to wan kaka jo union ok wanyal chung kode nikech ok nyalo bedo ni wabedo kanyo ni wadwan mondo chik olu kendo wan koni wabiro ni wadwa duoko ka ng'ama ok lu chik koro wanyiso gi gajinsa ni chik nyaka olu gimoro kotimo gimo ne ni makos to mano giwinjre maka kama na muma wacho ni winjre uru kapok uchopo ka maji ka ng'ama dhi ng'ado gino koro mano en gima dhi mbele lakini gima duong' saidi koneno ni adier obila ni dwa donjre kod ahinya to mano ego koro kuma wadonje to mokwongo kata kwa donje ok wadhi ni koro wadhi chako neno en lweny moro madhi ke wadhi yawo gobila wan wadhi nyiso gi sana complain osebedo kama to waneno ka ne de bed ni time kama to do bedo maber to koro kochopo ni koro ok wanyal gine to koro wadhi doho mondo dawotima doho yoan erokamano Morris waduoko twak makamano wako yo matin nyakwaro magajuang chenro en siwinde mar ohala kikidhi mabor Igni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar adek, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Kawuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, ogwela bad jowaya. Ne ok en jawera, ne en jambaka ka redio. Kendo japuonj matije pod neno nyaka sani. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze. Nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan kawadongo to okawinjo kodi chieng' moro nitiere mababo ya olweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko to sama ne nitiere dala gima ne nyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene. Ma en sigand Dr. Kolela Maze. Eng'e jothumbewa. Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka Pika. Kuna best yangu nilipigia akanipea dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Wale tunasukuma ndege, tusukume kwa utaratibu na pia niambie mabeste wajaribu. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Wake up, binging, cheza na style. Wake up, binging, wake up, binging, cheza na style. Wake up, binging, wake up, binging, cheza na style. Wake up, binging, wake up, binging, cheza na. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812*784#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bing! Aha! Machiegni kendo nyakoro mgajuang pod wantiere siwinde mar ohala chenro en mbaka romo na nyisi kachani kawuono watu wako tende kod ohand nyamburko mag wuoth. Wantie gi Morris Oduor en jagoro mar Matatu Workers Union kachiel kod Boniface Otieno ma en Senior Superintendent of Police mano kanyo nying maduong' ose twak kodwa kendo nyisowa kama chenro ma kamago ochomo. Sani owacho ne wachomo digital. Dwawinj mondo wawinjie ni to bende jomatatu aikore nowasetwak ewi kamera kata wang' dede ma idwa keti Morris mondo mikoro ibrangu mana ka superintendent obedo ofise mos to neni kendo ok inyadagi ni ma okin okocho ni nyako bi pile owacho ni samoro ung'e kunde ma gichung'e koro kuchiegni chopo kuomgi to ubiev matin kosekalo to chako timo gicha bedo nade bui koru ne wang' dede Lidia mano to en adier makende ikrok tangen kata jo winjo jok mariembo matatu weg matatu ok oikre to gima nyisi niya ndalo mane wan gi minister mar transport Alugo Michuki ne nodonje ministry mar transport nokelo chik mane iluongo ni Michuki rules to ko chegi nobiro to ng'enywa no resist. Wacho ni gini ok nyal timre matatu. To Michuki no chung katiende. To wacho ni gini nyaka timre. Nitie jok man ong'eyo. Apane gin close to the past to be. To giwacho ni wan waikre mar luwo timamo. Kata sani tie jok ma pod neno ni gini en gima ok nyal timre. To gini ok en gima wendo. Apan gini nochakre 2014. Wan wawegi man wakelo wach instant fine kaka jotich through the National Council for Administration of Justice. To nwadwaro niya mondo waket pogruok moro kindwa mondo kik wabed machiegni sana gi jo obila. Samoro wa interact iyo mopogre. To joma ng'eny noneno ni gini bro bedo tich matek nikech koro samo okune ndu ng'ato kama koro wach kaka koro wasadwa wach AI. Ng'eni AI no gine maneni onge ng'ata kanyo ma bro supervise. To adiera makende en ni chik ni en chik maber nikech kwa ng'iyo kabisa wani adiera ni wadwa tieko kata wadwa duoko chien masiche mag apaya to nyaka samoro wabende kaka jok matiyo gi apaya jok matiyo gi geche mating'o jowuoth nyaka wabedie ni koro wabende wanyalo bedo ni waloko pachwa. Joma ng'eny bro wacho ni gini bro hinyowa kaka ineno ka jok moko wacho to an koka kora kan ng'ama matelo ni jotich matiyo geche mariembo jok mariembo geche kata tiyo geche ma ting'o jowuoth. An koka kora aneno ka en gima dhi konyo. Ok obi mana konyo serikal kende, dhi konyo kata jowuoth
Ngech sama ng'ato wuotho e ndara riembo nyamburko to en isim lweta achiel ni steering to moro timara ng'ad omako sim en gima ok dware ok en chik okwedo mano lakini pod en gima timore sana to koneno Boniface to koro wuondre kata sim no nyalo wito piny nikech ong'e en otimo gima opogre gi gima chik dwaro koro wan kaka jok matiyo mochung' ni jotich pan en gima dhi konyo serikal dhi konyowa to dhi konyo bende nikech koro mano dhi nyiso ni wadhi bedo gi discipline i ndara ng'ato ok bi tiyo atiya e ndara kaka oparo obiro ng'eyo ni nitie ng'at moro kamoro matimo mang'iyo timbena to ng'ano bende ok en dhano obiro wacho ne obiro dhi wuoyo kode kaka biro nyalo wuoyo gi Boniface anyisi Boniface ni bwana ng'wona asetimo makosa kata wan wawuo onge kaka obiro dine koro an kokora neno en gima ber en mana ni resistance ang'e ni kata Boniface biro yien resistance wadhi yudo lakini wan kaka stakeholders achiel kuom stakeholders madongo wapani gini dhi bedo gima ber kuomwa dhi bedo gima biro kelo lokruok i chike kata yore mag apaya i pinywa masani. Erokamano. Yes. Boniface kuongo ni nyisa kaka dhi bedo kumoro e apisi kae to ng'iyo gimo stiwinjo ka jagoro mar Matatu Workers Union osenyisi ni mago AI ema biro bedo ng'ama biro bedo kanyo malong'o to onge ere kaka giri dhi bedo lera ne wacho. Erokamano to adwa ni kendo achange penj mi penjo mokwongo ni jo matiye apaya kata matatu industry kata transport as a whole ni kare giwuoyo ga gobila anyalo wacho ne jopiny ni sheria mar piny constitution mana wakala higa 2010 wacho ni japiny e wuon sirikal e wuon gimoro amora onge gimoro amora minyalo kelo ne jopiny mokipenjogi to jopiny kuma gintiere cha ging'eyo gin ema girwako wuoche ging'eyo kuma diyogi ka koni traffic ofisa kata department mar traffic arita ndara tijewa gin ang'o wan gi tije 4 nyaka wang'i nang'owa ji wuothe ndara ma ji ok ochung' nyaka wang'i nang'owa masiche mag ndara odok chien to masira kotimore nyaka watim uchunguzi mwa investigate mwa yudi koro gima nochako medwa ni wan jo arita ndara nyaka wapuonj jopiny waluongo ni road safety initiation ma itimo go officers wa Kenya te waluongo ni base commander dwe ka dwe nyaka gikel report ne jatend traffic dhi nyaka ka inspector general ni dwe ni mage jok manyocha wapuonjo jok mapuonjo gin jo matatu jo loche mating'o mwandu madhi oko luongo ni transit goods wapuonjo jopeng apiko wapuonjo nyithi skul kendo skunde mane dho para te sheria no konwa ne ya base commander man kacha traffic officer man e area no dwe ka dwe nyaka odhi e sikundi cha mo puonji nyaka nyithindo matindo jo PP jo grade go opare kalo nam ing'eyo ni higni 10 kata 20 mokalo sirikal nokelo gimoro ni community policing community en jopiny policing tiende ni itimo tijo bila gi jopiny koro wan kaka police nyaka wati gi jo matatu jo public transport jo boda boda ng'ata aya mar ariyo system mabiro ni manyo kero lando one system ni wene gima wasewacho kata wase recommend kata wase yuago ndalo mang'eny pare ni ofisa obilo chung' kacha koth chwe entie chieng' rieny entie buru entie kata mana ngima wa apare ni nitiere kata na nonro moko mosetim
ni to obila mag ndara gi ngima gi chal nade nikech Benduga monya ka muya man. yes muya mowuok e geche muya mowuok kamoro amora koro system mabiro ni namba achiel obila madhi bedo para wadhi duoko chien nikech wang' dede ni ng'i kamoro amora to kata ka Oduor wacho ni en AI nyaka bed gi dhano ng'eye ok en AI to en okonyo dhano tich okonyo dhano tich gik ma jo matatu kata jowuoth te dhi yudo kuomgi sani wakone kendo makono jopiny one of the benefits sani kamaki adhi chungi ayudi ni onge license adhi kawi atiri station seche moko kilomita 5 kuma makie kagike station adhi ndiko statement adhi ndiko charge sheet kasendiko charge sheet awuok kod wadhi e court seche moko 10 kilometers away seche mwachope court wayudo ka court osepango program gi in oketi ni wach nyang winjo saa 8 iwinjo koro dhi yudo ni manual kaka watiyo sani duoko ji chien waketho seche ne wan jo sirikal waketho seche ne jok ma motimo makosa waketho seche ne ng'ata manual system koro ma king'iyo gi gima system masani chalo ng'ano chako make kuma no make cha to wang' dede che mong'iye mose oro ne nyaka fine mose kone kako chulo odhi mbele gi tije odhi kuma nodhiye onge kuma biro kano bede court koro system ni dhi konyo court dhi konyo ng'ama wamako cha obed johala mar matatu obed johala mar lori ng'ata dhi yudo ohala e system ni mibadhi ma kata ka biro ka inyalo kata penja ni to an gadi mibadhi system ni dhi golonwa mibadhi nikech oka control onge ngama control ka ong'i independently ogoi picha oseoro calculate pesa ni oseoro ni koro kata na yor mibadhi by 80% wadhi duoko chien e ndara erokamano ahinya waduoga nena e yor pesa kae ere thuolo ma matatu sekta osekawo mar ndiko ji ang'e ni en sekta maduong' kendo ndiko jok modhuro nyiso ni chal mare chal sani nade anya to jok mane mitelo negi sani un ji adi telo ne ji adi to king'iyo to ere ondamo mosekawo kata thuolo mosekawo e loso thuolo mag tije ne jotije mag matatu erokamano ahinya Lydia adiera makende ni sekta mar matatu ni ondiko ji mang'eny to chien kacha ne en sekta mane iluongo ni awaiting industry ni ng'ato donjo kogeto nitie kamoro tich moro bro wuokie maber mondo odhi otim mondo odhi oti otem makore gi kanyo koneno ka koro tich moro wuok to koro chako uso dhi oweyo ojwang'o to koro nenro koro oseyudo ni tije bende Kenya kae sani onge pinywa masani to koro ng'ato donjo kanyo tieko higa mokwongo mar ariyo mar adek kendo koro kosekendo koro ochako bedo gi majukumu mag family koro kako bro kanyo kendo chako dhi manyo tich machielo to bibedo mayot koro omoko kanyo sani kaluwore gi data mar NTSA jok mosechiw license mariembo PSVs geche mating'o jowuoth derepe kende gin derepe molo 1,400 mano Kenya koso Nairobi Kenya mangima koro kineno kata gine mane mondiko manyalo romo kiwango to pod wanyalo bero gini mondo bed maber moloyo kata mondo ndik jo mang'eny moloyo 1,400 nikech sani kwa chano kaka koro nitie NTSA Act mano mar 2014 mano wacho ni mondi loko hand nyamruko mar ting'o jowuoth nyaki bedi a certain organization mano kata en company kata sacco
Sako ni ema dhi ndiko derepe. Mano kaka chik kwacho, o kaka sani otimre. Ema koro wadhiru ga mondo gini otimre kaka dware. Dereva ni kondik kae, to dereva ni bro tiyo kaka jotich moko tiyo i sectors mopogre opogre. Mano nyiso ni dereva ni bro tiyo seche aboro kaka dware. Koro nyiso ni ka gari en gari ma chako tich sa 10 mosrawende. Kochopo sa 6, dereva ni onego bed ose sign out mondo owen dereva machielo. Mano wamedo dereva achiel kata gi conductor moro. Koro sector ni en sector maduong'. Machike makoro ker nto puodho gi. Wan ko wadwa mana dhi siro gi kendo wadhi keto mahino mondo gini ochak tich. Ka gichako tich to koro wan wadogo chien koni mondo koro wachak wacho to gik manadi monego bed ni wanyiso jowa mondo tim mopogre gik ma gitimo sani. Mondo koro wanya sector ni nikech en sector kende be ma jok maloke ohala kende ma jano ji maloke gin jo piny jo Kenya kende. Kiniyudo ka sector mang'eny investors wuok lakini investment matimre sector mar matatu en mar jo kanyo jo Kenya kende. Koro konyal weyo ohala maduong' mandiko jo mang'eny mondo waketi ilo jok ma wuok oko. Wan wang'eyo kitwa timbewa gi kaka wanyalo loso kaka wanyalo loko. Koro en sector maduong', en sector ma kong'iyo maber tije makoro dhano ringo dhi timo loka gi ok nyal ringo ni gitimo tijego mane Kenya kae mana kwa loso sector ni mondo bed sector kendo en sector marwa kon serikal pesa mang'eny kabisa. To nitiere jok ma bende wacho ni nitiere kuonde ma samoro ichulo dereba chieng'no ichule pile. To nitie jok michulo ka dwe orumo. Lerno ne kae. Derepe sani kaka entieni onge dereva michulo giko dwe. Derepe michulo giko dwe gin derepe mariembo kembe madongo, mantie kembe madongo kaka Easy Coach, Ena Coach, 2NK. Lakini kembe moko matindo circles matindo especially matiyo within the town centers onge kambi mandiko dereva. To kaka osiepno Otieno wacho kae ni kaluwore gi condition mar operate mar loko halani nchap tek kabisa mondo ng'ato ndike dereva permanent kata ndik dereva mochulo giko dwe. Nikech ka idwa ndiko dereva to kiny kaka Boniface wacho ni dereva ni omake the whole day otieko ikot. Mano nyiso ni odiechieng'no gari no onge gimotimo. To pod ing'en dereva ni ibro chulo kata conductor ibro chulo nikech ndiko gin gi contracts kodgi. Koro wach ni biro chik manyien gi biro en koro dereva no bro dhi nyime gi tich ka en makosa en mare kata ka ja won sako chulo fine madware no to dereva gi kodwe to fine nyako tima nikech makosa ne en mare. Koro mano bro nyiso nango. Mano bro nyiso ni tije bro bedo mang'eny kendo tije maler tije ma ng'ato nyalo bedo ko bet sani ng'ato luor ga kabisa mondo nyis kata osiepene ni ng'ena ana driver mar matatu. Nikech mokwongo ng'ato konene to koro pache ringa kaka jogi timre ga ndara. Nikech sauro bende onge ng'ama nono timo nonro ni jogi timre ga kama nikech ang'o. Gitimre kamano nikech jogi are on target. Ng'ato wuon gari omi gari to makoro ok en sako en wuon gari makoro udil go one on one. En omi gari to nyisi ni gacha ni at the end of the day adwaro siling 1000. In ga kidwa tiyo bi na siling 1000 kata sa mikelo siling 1000 oko bi penyi to ike siling 1000 mikelo inidonga di kata bi penyi ni tiyo nadi yakichopo yudo siling 1000. En kisa mi azinga mapano to koro wa chieng manu katra kode en chieng makoro no yud pesa no kotima okochopo lakini kipmie pesa no to onge shida. Koro magi gik madwa eliminate nikech ringo ma jogi ringo accident matimre nikech gidwa meet target to jogi tiyo commission gari iriembo kae Kenya ka Kisumu ng'ani dwa dhi Kisumu kendo chak duogo
nikech ong'e ni ka dhi trip baduogo to mano ong'e ni pesa ne ni malo nikech kodhi to gin moko ok nindi oginindi kata ng'iyudo ka nindo no e Western nikech bendi gima kiny bedo kia nikech kiny ok onyal ng'e ni inyalo riemba e tijni nikech contract malong'o bende gi kambi kata gi wuon gari ongo koro emomiyo gik mang'eny timore koro wan wasiro kabisa chik nikech kotimre kamano to koro ng'ato biro ng'e ni an sani an gi contract kata ka en contract ma dwe achiel kata dweche ariyo kata dweche adek to inyalo yudo ni ng'ato oseriembo gari osetiyo ni ng'ato achiel kata gimoro higni 5 to gima nyiso ni ng'ani osetiyo ni ng'ani bende onge koro ng'ani onge security mare mar tich koro kiongo security mar tich koro teko ni ema timamo ema goli oko. Boniface wacho ni ng'ato miyo dereba wuon nyamburko miyo dereba pressure mar ni nyaka ochiw 10,000 samoro an bende kambi omiya target ni nitie story ma nyaka tim kokadho to amba dwa nakadhi kaka janyamburko cha be kadho dereba moting'a dwa nokadhi jaus nyanya cha be omi target gi wuon nyanya ni embe nyaka chop e chiro by saa 2 ji te dwa kadho ere gima miyo jo matatu paro ne gin magin tiere kod teko kata nyalo mar timo kaka gihero nikech samoro yudo ka ok dhi maber ahinya kendo nitie moko mawacho wach moro ni nyamburko mag yude ndara ma pile pach giparo ni mago personal drivers madhi e raha moro samoro gimbe gine tich ka ji te ochako kalo samoro nitie jok matero mwandu kumoro en oting'o ji te nigi target ere gima miyo jo matatu pile paro ni gin ma target ni gini duong' mahomo kogi mokwongo Lydia ni jo matatu gini jok giting'o jo types te jamatatu ting'o ng'ama dhi office jamatatu ting'o mama madhi uso nyanya no jamatatu ting'o office messenger jamatatu ting'o ng'ata nyako bila koro pache wuon kako paro na ni jogi kotemo no miscalculate matin to ng'e ni kiny jowuoth gi ok beidho gache nikech jowuoth bende ohero kaka jogo timo ok giwuon no gihero ga geche en age driver ma Car West en driver ma komako gari to kako riembe tinyalo wacho ni adier kabisa to jowuoth mineno jogo rito gari inyalo yudo ni gari no dhi Car West to jogo idho gari no karidre mwalo mondo gari ochop Car West kolokre kama to gari osepong' dok town koro nitie jowuoth bende mohero kaka derepe otimore koro gitimang'o gimedo jiwo gi mondo gitim kaka nikech en bende ong'iyo ga ni omiyo samoro samiselewo idwa dhi kamoro inyalo decide ni kawuono kaka aselewo kaka nalewo biro kaini koro okabi gi Uber kaka adwa biro gi Uber kata okabi gi mtoka aidho apiko nikech apiko biro timang'o bro gine pio achopo ka hapo chopo koro nitie gik mopogore opogore momiyo gigi timre koro kwa bedo ni chik oketo karachiel oketo ng'ama riembo nyamburko gari matin karachiel kod ng'ama riembo gachi mating'o jowuoth to mano koro bro bedo at par nikech sama driver riembo gari oneno ga ni in ng'at achiel kata un ji ariyo gari to in pod idhi kanyo mos to en odwaga ni oting'o ji 33 kata ji 13 ka odwaga ni mondo odhi target ni be niga iwie ka odwaga no paro kako bro meet target nikech any trip momek mano is a plus to him because onge ni koro gini kaka se gine ko target na nen siling 10,000 kora se the trip ni maselo siling 4,000 kora dongi siling 6,000 to parie ni odwa target non tier minus okoketo mafuta msache unge kanyo gimoko matino matie ndaragi onge kae emomiyo wan wacho ni chike gi moselo sani gin chike madhi konyo kabisa nikech koro onge ng'ama bro ga ringo gin dhano bro bedo marom koro kata target no bro bedo maonge nikech koro ng'ato bro wacho ni wan wawuotho machal kaka ng'ani odhi nikech onge gari manyalo wuok Kenya kaka Yoli budhi chak kendo duog kaka gari machielo pok ochopo Kayole koro kodhi udhi karachiel kendo chako timo uduoga karachiel koro mano bro keto ji mondo jobed marom kamano ahinya Boniface gin kit makosa mage kata timo gik mage tok chik ma uthoro yudo go nyamburko mating'o jowuoth erokamano anyalo kono ni higa manyo watieko
2025. Kaka Oduor wacho maber ni seche moko target kata kwan ma wuon gari dwaro godhiambo ema miyo girokni, ema miyo gi overlap, ema miyo gi dhi speed, ema miyo giting'o ji mokalo jok mowinjo bed ni nie gari. Koro ting'o ji mang'eny ma jok moko chung' e gari mwaluongo ni excess passengers, mano makosa ma yudore sana public service vehicles. Nikech ikia ni jok ma giting'o mang'eny gi ema dhi miyo gi gike target cha, kosi kia ni ne gisegike target moduor wacho, koro gidwa manyo margi. To koro wan kaka jo arita kwe, ma rach, ma dangerous. Nikech e seche ma koro jachien okalo para ni gari cholwar piny. Owacho ni en gari mating'o ji 14. To bila kochopo to yudo ni ji ne nie iye 20. Wan gi jo insurance. Insurance nondiko ne wuon gari ji 14. Jok ma nie gari ji 20. Koro ji 6 gi man excess gi gin chudo gidwa bedo nade. Koro ma idhido ka kes biro yware, kes dhi chando wuon gari, kes dhi chando dereva. Koro wan kaka jo sirikal wacho ni ok wayie mondo iting' jok mang'eny mokalo kombe mane gari. Nikech jok mobede kombe gari ema dhi twe okanda. Okanda nyaka twe. Koro jok mochungi gino gidhi twe okanda. But sirikal osewinjo ywak gi, kendo sirikal be odak e Kenya ka kendo neno. Sani kiwuotho Nairobi ka, wan gi geche buses madongo matiyo gi sitima ka. Gin gi thuolo mar jok mochung'. Koro ka gin gi thuolo mar jok mochung', iyudo kako losi gi, oketne gi ngas moro, nyaka gimimako, minyalo so e lweti, mondo mi ibed safe kata ka ajali dwa timore. Koro mamoko mapok obedo gi ngas cha, moyienegi ni mondo giting' jok mang'eny, ok oyienegi. Mar ariyo, e towns, Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru, chik machielo ma jogi ketho waluongo ni obstruction, kata ng'ato odino ni. Ng'ato dina yo. En obira to maka break mbele ni pap, mano obstruction. En kata ka nen matatu, to kuma onge stage mapok okone ni kae mowinjo bed ni ting'e ji, en ochung' achung' opara, oting'o ji. Koro ma wayudo ka en offense kata en makosa ma gitimo sana. Gima chielo madwa nyiso jopiny kata jo insurance ka gintie ka giwinja. Higa mokalo nwayudo cases mag traffic kende mar insurance, cases 3,590. Moko gin insurance ma king'iyo record gi onge, moko o expire. Koro jo insurance ka giwinja, gimbo winjo bed gi BA, gibed gi jo matatu kata jo geche te. Ma is general, not only matatus, ma general jite. Mondo gimbe ginone ni tang'o miyo imako ji ni onge insurance. Be gin gitiere gi yo moro ma ginyalo oro ni wach ni waneno rekodwa ka dwe manyien kata kiny insurance ni expire. Nikech ofisa chung' kacha, madam, insurance expire. Ya wanakia, ne poka neno. Oduor biro koni ni en kaka en jatelo, igocho ni simu pile. Miya gari ma insurance expire. Koro ma wanyaduoko ne jo insurance industry. Nitiere kaka ginyalo inform members, jogegi. Madam, pod wan gi jok mariembo kobilo makech. Gibilo muna, gibilo pelele. Koro higa mokalo nyowa mako ji 2,921. Mano Kenya te. Nikech wakwanogi. Riembo gari moro amaro, obed gachi madala, obed pikipiki,
obed gari moting'o mwandu, obed gari moting'o abiria matatu, ok oyieni. Nikech seche ma imadho kong'o, seche ma imadho pelele, nitiere kaka ngimani kaka dhano, kaka react, kata kaka inyalo kawo okang' ka gimoro biro ma emergency tek. Reaction time, wawacho ni reaction time mari is distorted. Concentration, chiko iti kata chiko ere gimitimo cha biro tami. Koro yudo ka jok mamadho kong'o kaeto riembo, kendo gimbe kwa ng'iyo gimokolo ajali, wayudo ka gin kacha. Koro mano omiyo sirikal nigi mashin mwapimogo jomadho kong'o. Kenya konou wan kod gi 100, apani gi 30. Stesonde madongo te wan kodgi. Giluonge ni alkoblo kata vuta pumzi. Gima chielo machak wayudo ni derefe timo, ok kata jo matatu kendgi, en careless driving. Riemba abara mach. Riemba ma inikia jok makalo mawuotho, inikia jok midhi gwenyorigo, kata kaka example mani penja mar Voyager. Mano gi dho ngere biro careless driving. Nikech driver cha en wuoka nodwa kalo loche to kong'eyo ni geche mabiro modhi gwenyorego ni kanye. Koro kanyo be wane gi shida. Then nitiere makosa moko matindo, nokating'o driving license to an kode, sani wanyalo kawo simu to wang'iyo driving license ni e-Citizen to wayudo ni kweli in kode. Koro magi to tindo ma wasekono officers wa ni kise prove ni ng'ani nigi license, mago tindo wadhi kes to seche ma wawacho ka ni kwelo ng'ani e court, itere court saa 8, court oduoke no biki kiny kobiro to koro ting'o license. Donge ng'eno tieko kes. Koro mago matindo go tindo wakono officers wa kise prove ni it is okay, just kona jogo ni sheria dwaro nang'owa ting' driving license. Koro gintie aya ma wacho ni ng'ato chung' opara cha, ofisa obiro kacha omaki ni chung' opara, tikone ofisa abiria mane an go ne en ng'ama miyo to ne en gi nyathi. Koro gilor gi nyathi kata gosigo, miyo gi nyathi ok bi lor piyo. Koro mane omiyo atieko dakika ma. Koro officers wa wakonogi kata ka giwinje wakonogi pile ni mondo giwinji japiny, ng'ama idwa mako cha be ong'eyo ni notimo makosa mane. To en bende nikech ofisa nigi thuolo mar kone ni ang'wono ni kik ichake nuo, asiemo wang'i. We have got power to warn. Ofisa nyalo siemo wang'i. Koro moko matindo ka wasiemo wang'i kanyo ni ma kik ichake nuo. Koro mane kaka wasedak gi jogi. Lakini jopiny te, obed dereva, obed ja pikipiki, obed ng'ama wuotho gi tiende, ng'ee kumiwuothe cha, kumidhiye cha chal nade. Jok mawuotho gi tiegi ma kang'iyo records ka to wacho ni pedestrian, kwa ng'iyo jok manyowito ngimagi gine magi ng'eny, iluwogi gi jo pikipiki. To jo pikipiki ni be ok wawacho ni gin jo boda kende, wawacho ni gin jo pikipiki te. Iwinja? Koro jok mawuotho gi tiegegi, ka i Nairobi ka, nitiere ng'ango mang'eny waluongo ni pedestrian footpath. Nitiere ng'ango madhi piny, nitiere ng'ango mamalo. Temie ni idhi ng'ango cha ikalo opara ka entie. Nitiere kuonde opara mogor maber waluongo ni zebra crossing, chalo magwar. Ogor maber, kichopo kuma ogor magwar kiewa kuma okiewno, kanyo mowinjo bede ni kale. Koro magi gik mwakono ji te. Jok nyithi sikul, jok mane chiro, kuonde moluongo e buche, kata kwa romo gi jo matatu industry kaka joge Oduor. Magi messages mwamiyogi. Ni kapok gari cha oneni, tem ni neno gari no. Ngimani, aritani,
chak kodi chakini wuon kapok ng'ato kelo nigo. Erokamano. Wadhi e kaunti ma Siaya Nyakurom Gajo mondo awinje kotenre kod ohala ni mar nyamburko e kaunti ma Siaya. Jo Siaya to wacho ang'o e sekta no mar matatu? Inga no Juang Bonventure, an driver mar matatu. To matatu wakale challenges mang'eny. Ng'ato koneni kiriembo mtoka nyalo paro ni mtoka no kata mari. To mtoka no gokinyi king'ore ni dhi tich. Pesa midwa yudo mtoka ni godhiambo tin moloyo ma joma ikalo kuomgi yudo. Ng'ama kuongo kalo kuom pesa ni en municipal. Police dwaro pesa mtoka ni. Manamba dwaro 10%. Pok iketo mafuta. Koro kaka an kawuok Siaya kadhi Kisumo. Nyaka ket mafuta ma 2000. Kong'ada siling 3,000, manamba osekawo 10%. 10% ni aketo mafuta mar siling 2,000. Adhi dong Kisumo kata gi siling 700 kasechulo kanjo gi polis, nikech polis to nyaka mi nikech margi giwacho ni mano haki gi. Iwinja? Koro kochopo godhiambo iyudo ka balance ni in kata mana gi siling 3,000 kende lweti. 3,000 ni wuon go dwaro, conductor dwaro, driver be dwaro. Wa end up ni driver conductor owuok kata gi 300. To 300 ok nyal sustain in your family. Sako mwadonje en kama. Sako chulo en gimoro 5,000. To kiseng'ado sako to daily basis ichulo siling 100 pile. 100 pile ni kata gagero kethre jo sako ok respond. Challenges mwakale ng'eny. Number 1, sani kirango nengo mar spares magare oidho. Kata kirango sani geche, nengo geche oidho i showroom. Pesa mageche gichoke kor ndara sani tin seriously. Ok en kaka chon mane at least owners ne yudo pesa sako be yude gimoro maberber. Sani odok piny ma owners yuak, jotij gare yuak nikech ang'ono low income passengers. Alafu kod geche moko be route wa Siaya Kisumu en route matin, to geche moko invade makore yudo ka chon ne gara achiel nyalo dhi kata 2 to 3 trips, sani oduogo 1 trip 1.5. Manyiso ni gari dak ndik 4,000 mane gindiko chon 6,000 oduogi 2,000 1,500. Manyiso ni kata ka spare okethre, gari oketho spare, onyalo chung 2 to 3 days kapod orito mondo miang'o ona ochokre maber mondo timre nadi olose. Number 2, sani kaka be waneno ka weche dhi marach Middle East, wa worry about fuel nyalo shoot ka ginyaka gi sani winjo ka driver no yuago wach fuel. Wambe wa worry ni ka fuel omedo dhi malo geche gi bro chung to gin mwarango gi gin magipidho wa gin mi watero nyithinde school. So our worry is ni serikal do rango nwa wach mafuta stoko bedie moromo mondo mi biashara wa kik chung. Sako nitie lure koro gi office maduong' mama kaka mar Ebenezer ni Kisumo. You go there to winjre gi chairman plus secretary there. Sama untie moko minyalo timni ibro chulo bang'e moro to registration fee moro to nitie matin michulo once ami register. But moko nitie sama idwa ng'adni RSL, idwa mi sticker mar RSL, idwa book inspection. Sako nyalo chung ni tibro chulo gi bang'e. Ama kin gi pesa sechego you just pay to join the sako. Kwa majina naitwa Victor Owino, nafanya kwa sekta ya matatu hapa Siaya. Kwa saizi tuna challenges mingi kwa matatu. Ukiangalia abiria wamerudi chini, magari ni mengi, wenye magari wanataka pesa jioni. Mafuta pia hatuwezi sema bei iko juu sana, lakini sasa hivi tunaangalia Middle East vile inaendelea sasa hizi, najua mafuta enda kupanda. Sasa tunaomba serikali iangalie mafuta, upande wa mafuta. Maana mafuta ikipanda itabidi pia magari bei zipande. Na ikipanda watasema tumepandisha bei ya magari. Hata pandisha bei ya magari, hatungeweza furahia kupandisha bei ya magari kwa sababu ya mafuta. Lakini tunaomba serikali iangalie maneno, tuangalie mambo ya mafuta ndio ili tuendelee na kazi vizuri. Upande mwingine municipal pia tunaangalia
Unaangalia madereva wa magari wanalia, maconductors wanalia kwa sababu unapata ile pesa wamekatwa hapo kwa barabara ni kidogo. Ukienda unapata kila stage kuna municipal ile ambao wanataka pesa. Kifika jioni mwenye gari anataka pesa. Sasa hapo ndio shida ambayo tuko nayo. Iluongani Dedan Ugola Owiti atiyo Biafra Bama. To challenges to one go. Nikech inwang'o ka most passengers madhi Kisumo kinwang'o kati highway kanyo gi complain makata kigono ng'ato 300 Kisumo tinwang'o ka ng'ato seche moko 200 seche moko 250 pesa no nokete ga 300 nikech 300 niki break ka manambe mupango gare dongo gi moro wuon gare bende ano yudie police bentie ka municipal nitie kore nwang'o ka kata kuom 300 no 250 kende modong 50 bob kende modong makata for other expenses lakini ng'eny pesa dongi ground koro fare Kisumo to romo beda 300 mano kore ka bende wayude gimoro to ndara bende rach wo transport kende nikech gari to nyalo pong to bang'e no ga koro kumolu onge sirikal olosi ndara masia Kisumo nikech wan kod a lot of potholes in ndara. Yes, everything migedwaro to wachiwo kata council wachiwo, police wachulo, gimoro moro wachulo, insurance go ni gari to geno gi play their part nikech nwang'o ka koro wasechulo everything ndara to rach malich kare en responsibility mang'ano manoso ndara. Mago pas Josia ingene Morris ya ugenya koro mago jodala na mitro to wachak gi Morris wawinjo ne nitie haki Waje ni mago Josia kababa nitie haki kumoro gani. Okay. Ojwang wacho ni nitiere jo municipal, nitiere police, nitiere manamba ma pode gimoro ma giyudo cha. But wawach mar police ni eseche manyo ker ni gimukutano manyo en gocha. Ker nyo wacho gik mang'eny ma nyawang' dede cha ne mana chiel kuom gik manyo kero wacho ni sirikal maduong' dhi kawo. Wan gi policy reforms and legal review. Oduoro kata wacho ka ni kata mana SACCOs gi ka ok strong. Kendo ipenjo ni ang'o miyo SACCO ok ndik driver mondo chule misudwe. Obed waka, obed jatich kaka ng'ata ng'ata. Mondo golgie pressure makadho. Mondo golgie pressure nikech koro waketo gie jolwedo kata jodhowa. Chula chama madhi godo. Koro ma SACCO regulations bedo reviewed mondo wakel strong SACCOs mondo sirikal opuonjgi kaka ginyalo maintain strong SACCOs ma ginyalo chulo workers dwe ka dwe. Seche ma gichulo workers e dwecha pressure cha wadhi golo. Ker kendo nyochako wacho maler ni kendo nyose gol pesa. Wang'eyo ni barabara apaya maduong' mawuok Rironi, Naivasha, kadhi Nakuru nyaka Total imedo obed barabara 2. Kanyo bende manyo wache ni jo sirikal madil gi barabara, Kenya National Highways Authority, Kenya Band Roads Authority, Kenya Rural Roads Authority te nyaka gitim repair mawuok Siacha nikech jo Siaya wacho ni barabara mawuok Siaya nyaka Kisumo rach, ma slow down movement, ma pothole gimiyo shocks giyudo tire burst, they spend a lot. Tiende ni loso gari kata tero gari service kendo chako chamo pesa molo pesa mane gin gocha. Koro ma ker nyose wacho mochiwo oda nang'oa barabara wado loso Kenya te. Nyoro kanyi neno news kata panene ulande nene Citizen ka
kanyo jatenda maduong' Inspector General No alande wande. nyoromo gi bad sirikal mang'iyo mibadhi e Kenya ka, Ethics and Anti-Corruption Commission. Kendo nyoromo gi jotend obila te madongo e region te. Manyo giwinjore ni mibadhi ok bibede polis. Mibadhi gima wadwa gorego. Josiayo Ojwang' gi osiepene Owino. Gimoro mudolo machalo ndawa cha. Kati chiwe gi style. Gimoro mudolo cha. Wakwau ni kik uchiw gini. Kik uchiw gini. Kwa maki, awacho makosa tete monyamiwa maki. E station, awach ni wuok Siaya biro Maseno, wan gi ng'ama iluongo ni base commander. Kanyo wan gi jatend polis maduong' miluongo ni OSPD. En e area no. Inspector General higa mokalo nyocha ko post senior officer e county level e county. Wan gi ng'ama iluongo ni County Traffic Enforcement Officer. Tiende ne wa devolve management. Wa devolve arita mar ndara. Koro offices gite akwayo jowinjowa derepe. Inyalo dhi kache wachi nang'owa ofisa makama e mathagowa. Ofisa kendo nigi namba gi nying. Som namba cha, som nyingi cha. Kano okwayi kato chuni ni mondo igol gimoro. Nikech okor gi opara mondo githag jopiny. Officers oore opara mondo kwe arita piny. Gidhongere wawacho ni wa facilitate traffic and the movement of citizens. Oduono wacho ni oting'o ng'ato oting'o daktari, oting'o japuonj, oting'o nyathi skul. Jok moduoro oting'o te matatu gi wadwa ni gichop kuma gidhiye. Araka. Ok wadwa ni kendo polis ng'ama nigi uniform emochako bedo kacha. But mag county giwacho jo municipal. County bing'e ni nyaka kaw osuru matin. Nikech gin ema gichiwo parking. Gin ema giloso stage. Gin ema gimiyi kumiting'e. Koro osuru gini kopo kata ne ong'eny ok kata ne Josiaya kende. Nyalo bedo ni en e piny mangima. Mage gik mwakwayo ni josako ka nyalo biro go together kaito gikelo ne jo county. Ikelo ne kata council of governor ni osuru mukawano jo matatu wayudo ka inyowa. To osuru no be kata ka wawacho ni ong'eny. Nitiere gima sirikal kata county nyalo timo. Okaw osuru ka to kocha to mbeko ni kamoro. Okaw osuru ka kawuono to kocha to mbeko ni bei moro. Koro mabe sirikal maduong' ng'iyo. Kata ma sirikal ng'iyo reforms modwa loso jo matatu te mondo kik derepo oduor gi joge bed ni gin garaka. Osuru mang'eny target cha. Wuon matatu cha en kwa wuoyo kode. Ang'o miyo keto target? Maybe dhi kone ni bank nyocha kawo loan. Sirikal owinjo bed ni biro dhi e bank. Openjo jo bengi ni to yawa jopiny wanyo miyo loan gi. Mabe gichandra chanda kaka wanene. Loan ni gichule nade. Koro yudo ka sirikal maduong' mawacho ni policy reforms cha dhi ng'iyo gigi te. Ni to osuru mage moketo ne joge ma maybe inyogi. Mondo sirikal one kuma nyalo duoko osuru chien mondo gitim maber. Wach mafuta. Josiaya wacho ni kaluwore gi gik matimore pinje maoko maybe mafuta beche nyadhi mbele. Lakini nyo walando ka minister mar energy nyocho sekono jopiny ni jo Kenya nigi stock maber ma weche matimore Middle East go kik thagwa. Koro mana nyawacho ni kanyo nyo sirikal osewacho. Koro wach mibadhi gimudolo cha police watiyo gi jo anti-corruption mondo wane kaka wanyalo fight. Wane kaka wanyalo duoko gini chien wawe jopiny oti. Erokamano. To kamano duor ni gimudolo cha uwe. Be nyalore? We to bro wanyalo we. To kuma? To weyo nkeche wasebedo kata gochie gi Boniface kwa go mpaka ndalo moko. Ngeni mibadhi ni no chakre nango. Mibadhi ni no chakre ni samuro itimo na gima ber ma chunya gomba ni mondo appreciate gitimo. Koro ka aduoko ni erokamano kuom gimitimo na no.
ema koro nobido noduogo bonyare botumeren koro gini koro ok ni koro en agolo ni set nikech timo na gima ber agol koro chuna ni nyaka mie to kaka Boniface wacho ni adier jok matiyo ga piny i piny Kenya sani gin jok ma ginyo sache te gitimo makosa koro en oneno ni ka mondo adhi adin aumu wang bilani mondo kikone makosa matimo mondo kikone makosa matimo kidhi yom kaka Josia wacho ndara no apaya no kiwuothe geche go tingo excess passenger mane ngima dier manyaka wawacha dier koro sama gari ochung' gari kaka yudo roadblock kata kiyudo ka obilani ndara takia kata Boniface bro nyiso waka wang dede ni bro mako nyaka passengers mani gari nikech mano kore problem maduong' kabisa koro gari ok nyal chung' kuma obilan tie kai gari dichore mbele kacha mondo chung' kacha mondo conductor chien mondo timang kata bol gimoro piny kanyo to setima ose okodwa kata mondo obilo biongen samoro kata obila okudwa ng'iyo odwa mana ng'iyo ni gari nigi insurance kata barupe nitie kata tiend gari ni sa koro wan ok no chuno wan nyaka wachiw lakini koro condition ma koro gitiene emomiyo paradok chen ka wacho ni gima koro wachako ni wuoth ma koro wachako en mana koro gini kaka obro kete wabro jiwe mondo wan kaka wan jok matiyo gi ndara wan jok ma wan ni odiechieng' wan ni ndara wan ye jok manogo bed ni wabedo mbele mondo wang'eni gigi wabro kalo gi nadi kendo gin gima bro konyo jopiny bro konyo jowa lakini jowa neno gi ken gima bedo ni en gima biro diyo gi nikech pok gibedo enlightened pok ng'ato pok onyiso gi ber mar gini koro wan onego bedo mstari mar mbele mar jiso jowa ni gini obiro mondo timang mondo golnwa gik mang'eny manchom wayudogo mit bilien okobi chiwo ka koro kamera osenyiso ne ok anyal ting'o excess passengers koro makosa be dok piny bro dok piny to sano koro interact gi wang dedi koro in samoro kata kiriembo ing'eng'en there's somebody somewhere mang'iya mang'iyo gi action kaka gine koro in ibro bedo sache te dende dara kata kaka to timni nadi to in koro kidwa tima kata yanyu mako magibaga samoro ndala oginyal nikech koro ng'eng'en samoro nyalo timo kamano aneno ka koro sani kata jopiny wegi commuters wegi gosewek oko no social media kaka to derepwa na riembo gari i pavement pedestrian walk to japiny ochung' wacho ni ohala okabiwo kae koro nyola kara koro gino nodhi viral bonyiso ni kara jopiny bende osekawo gini okang' nikech kaka jopiny nitiyogo gechewagi ne bene rach nikech samoro gari ok ochopo kumonego bed ni otere okel gini ni chik en ochopo achapa kanyo nyiso ni gari ochopo kae wagik kae loruru to samoro ok ochopo to ken ng'ani kiaga koro ng'ani kiaga ni en chik ni dereva kata conductor nyaka gichop abiria kuma dhiye mane contract kinde gi jok moting'o koro tie gik mang'eny ma wan nyaka wabedi okang' mambele mondo wanyis jopiny mondo wanyis jo derepewa conductors wa ni chikegi osebiro nyaka wa embrace chikegi nyaka waluwore gi chikegi nyaka waneni wan wabedo mbele mondo wanyis serikal na dier gini nyicho wadware kendo en gima nyicho bedo long overdue wadwa ni wati kode nitie gik mang'eny masani hinyo sector NTSA for example winjo ka Josia ywak ni geche koro osinvade routes geche mopogre opogre chien kacha na aparo to apar ne ni chik mar NTSA ni kapod NTSA ok ochiwo barua mar sako moro bedo registered nyaka gidhi gi tim nonro ging'e na dieru sako mwasemiyo barua matiyo ma operate i apayani gitiyo kaka jopiny dwaro gimit expectation mar jopiny ko gimit expectation population mar jogi dongo machal nadi
mondo kore ka gi license another operator kata giluongo operator gin operator ni koro in gi meeting waneno ka route no nitie gi jowuoth chandre koro either umed fleet umed geche moko or wa license another koro bedo discussion koro mo NTSA buka license geche SACCOs pile to sani license timre kaka amor kaka okasomo wach mane kero podho chieng cha lakini awinjo ka Boniface wacho ni kata regulation bro timore na bro lokre nikech koro ka wadhi wang'iyo SACCO ti SACCOs mang'eny ma operate companies mang'eny ma operate ma just briefcase to majority of these companies gidhi mana break away ng'ani ne nitie kambi ni samoro ne chairman gidhi gitimo election gitimo yiero bung'ani otichwoko en ochako kao joge odhi oloso kambi mare machielo odhi ochako operate koro tima breakages kanyo kendo ka dhi operate kendo competition obiro mana kele the same kuma jogi ncha tie ema bende otima jo county government bende tima mie kuma otiyo kan koro competition gi bro bedo competition mo healthy emo miyo koro jo mang'eny complain ni gecho se bedo mang'eny ndara jo team investigation mondo ging'eni kata kwa wadwa license routes makama be omiyo ber kwa license route kose jogi route SACCO mantie nyalo operate to optimum watch permit ncho golo riko ncho waripo komendo wacho ni koro permits ki county governments go bed pay kagacha kantie gari mawuok kae nyaka Kisumu for example kalo counties adi diere kae counties gidwaro pesa di gi unified source of revenue collection mondo koro kichulo gine na chel say Nairobi kisechulo ti okava nyaka counties gote koro Nairobi jogi babro nge kaka gi distribute de kaka national government timo distribution mag pesa to the counties koro mano beno don bedo devolve transport mondo jogi kidhi esa county makama nyakigol permit ma county kidhi county makama nyakigol permit ma county mano koro bende no ayuago mondo oket kara chiel mondo dhano ng'eni kata kowuotho to dhi otimango odhi oloko hala ka wang yo maber osiepno wacho kae wacho obstruction to mcho wabedo kanyaka wasebedo ko bedo gi buche mang'eny gi jotend obila kwanyiso gine kuonde mopogre nyocha wan Ruaraka gi best commander mar Ruaraka kidhi Thika Road sani iyudo ka Thika Road kuonde ma onego bedwa wawe jowuoth stages onge stages mantie tin to inyalo yudo ka stage nitie kanyo to geche opongo stage geche matindo ubas gi ni stage kanyo kumonego bed ni geche biro tikech chik wacho ni kanyo onego bed ni for picking and dropping iloro jok monego bed ni loro tiwuok idhi koro iyudo ka geche ogo kambi kanyo magache duoga nyaka giting kanyo to manamba go bende ni kanyo mokwongo wach ma namba di wan kaka union wadagi kabisa nikech wacho ni SACCO onego bed ni ndiko jotich mang'eny magari gara kochopo keni stage to jatij SACCO no ni kanyo en mong'iyo security mar jowuoth en mong'iyo ka gari oting'o ok ni ng'ata nyalo bedo mana lakini koro kata en manamba ni en bora ni ogo duone kanyo omiye siling 20 siling 20 no bende mimi otiyo tijango en ok ogolo jogi udi mondo gibigi to ngani bende kuwo kucha ong'e kuma dhiye inidwa nyise ni gari dhi town to ng'e no dwa dhi town koro magi gik ma I'm totally against wati ma number 1 wadwa mondo koro iwinjo ni gikawo commission usuru gikawo gitero nikech onge gima gimiyo serikal gari ni dhi modho mafuta bro golo usuru sama gimodho mafuta gari ni bro nyiewo spare part usuru ma serikal kan gari ni dhi nyiewo oil usuru ma serikal jogi kata sa mimiyo pesa mang'eny magini gin gitero kan SACCO moko bende samoro sani oselokre cartel kamondo gitiya kaka chik dwaro mar NTSA Act mar 2012 ni gin koro giselokre cartel ma koro gin koro ilamo ka Nyasaye ni kok idhi irgi to ok inyalo operate
ogimi investors yo laima ber martima mogik licensing mag geche ma tingo jowuoth Lydia geche mang'eny masani ng'iyo manyien gi to kata sani kidhi banks gibiro nyisi ni gise repossess geche mang'eny nikech ang'o investors kelo geche to gin bedo gitim nonro mondo ging'e to kwamedo geche 10 be wabro sustain our daily earning to mage pressure ma gimiyo go ng'ano gimiyo go driver nikech gikelo geche gari ne operate route geche 50 uchako medo geche moko 20 jowuoth okomedre ikiwango ma ukelo geche go koro ng'ani ude expect ni ng'ani meet the same target mane uketo ma single safari ok nyal it is untenable koro mano emomiyo weg geche bende investors gi be nyaka gibed piny gi nyini kata kwa medo geche 10 to geche 10 gi nyaka dhi gi kiwango mar abiria mwatimo jowuoth mwating'o koro gitimo kamano to kata jog bro kawo loan to loan go geche go podi bro bank bro repossess geche go to ng'ato nyalo bedo ni samoro no chukre boyudo sing ne milion 1 bodhi bokito kamoro milion 1 bro lal to gari bende ko bibedo go koro faida makosa faida bro bedo ko ng'ani bro to gi stress Koro kamano ahinya. koro jo geche bende nyaka ng'e ni gin ging'iyo gitimo gibed nyaka gi researchers matimo research gini nyaka timo wholesome mondo bed gi researchers matimo ni ka dwa medo geche marom nade ok ni ng'ato ko bukre kin to nyiewo gari ng'ato ko bukre kin to ka king'iyo service ma jogo chiwo en the same king'iyo target bende target ok duok piny koro mano ok nyal timo Erokamano ahinya nyisa kanyo ne wadhi e yo matin ang' naduogi Robila mondo wakawe pache e weche moko matin kae kwa duogo bende ang' wadhi e kaunti ya Mombasa mondo awinje ni to chal nade Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Enang'o marach babli? Pari girino oro no address kuma gintie. To monti oko yudo ng'ato kanyo. Asetimo matek kanya bedo kodi to tama. Ang'o momiyo inimiyo ngimana bedo matek kamae? Ang'o momiyo pari? Waya, koro mano ng'iso ni jogo noseringo koa kanyo, to Rakesh no pod temo mana luogi. An nawacho ne Dani mondo bed gi chir, to sani awinjo ka an gi buok. Igni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar adek, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Kawuon jothum, duonde nosim. Pitaro nyaka puno silwa damolo. Awache ngodonga waro kadia onge. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Bad Jowaya. Ne ok en jawera, ne en jambaka ka redio. Kendo japuonj matije pod neno nyaka sani. Ng'ina kwani mna jipu watiyo go kode. Mumiyo pod sani kata okanyalo go to. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze. Nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone. Mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan kawadongo to okawinjo kodi chieng' moro nitiere mababo ya olweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko to sama ne entiere dala gima ne nyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene. Ma en sigand Dr. Kolela Maze. Eng'e jothumbewa. Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. We work hard
We live within our means. We save, because that's very important. Such careers come with a lot of expectations as well, from the car that you drive to the neighborhood that you live in. But really staying true to yourself is very important because, again, a good dancer knows when to exit the scene. So what happens then? Do you have savings? Do you have a plan? Do you have extra income generating activities that you're involved in? Even if it's farming. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa Jonta Christian Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Tunda Kumar. Machiegni keronya kwa mgaji wanga chenro en siwinde mar ohala dwanwa dhi kaunti ya Mombasa mondo bende owinjie into jo ohala Mombasa wachango kotendre kod chenro ni mar ohande nyamburko mano matingo jowuoth. Nyinga Victor Opiata kalure gi weche mag SACCOs gi diere machon mana gichako na gin gi teko sana nikech nadifuatilizia to jo NTCA be nakonyo gifuatilizia geche maonge SACCOs, lakini kuom sanie chal ga gima SACCO legea ogifuatilizia kaka nagifuatilizia cha nikech chon geche mana ng'ato kani geche ariyo kata geche adek nokonyal manage bedo kaka kampuni nyaka nomany SACCO modonje. Koro SACCO no mondo donje be nantie chike miluwo mag SACCO to chikego nyaka ninu monde kapok idonjo SACCO no. Magi ni jachi loso ikete kiwango modware mondo donje dara eka giye ka ugachi donje SACCO. Lakini kuom sanie kata kineno geche matimo ajali mang'eny gin geche ma no register SACCO to chal kadima SACCO no be nagi chulo to jo SACCO go chal kadima be ok lugi. Koro do ka en gache ne noringo gari ka kikuwa kamano jo SACCO ok luwe jo NTCA be ok nene. Koro nyaka chiemo timo ajali koro ka gari biro ng'ere nene SACCO mane to nowe chulo chon ema chando ji. Koro SACCO legeza kabisa ok chal kaka mokwongo cha. Nyaka jo SACCO go wagol mfano gi katama SACCO mofise ni kanyo malo kanyo no. Ninyalo yudo ka jo SACCO go nan keto nyaka ji ndara mang'iyo geche gi mo register geche go nikech nitie ng'ama nyalo ndiko ni gache katama SACCO to king'iyo details mag gari no ok en katama SACCO. Koro gima nyalo konyo kuom sani en mana jo SACCO ka mondo girid tol kaka nagitimo mokwongo nagiketo jogi e ndara ng'iyo geche gi mane ndara mobedo register e SACCO gi ma ng'at machielo ok nyal donjo e SACCO no ma ket gache ringo ndara to onge SACCO no. Kuom sani mane ma onego gitim. Iluonga ni Daniel Adema Peter, wan e sector mar transport ni sector mar tuktuk to wabedo registered e SACCO. Koro SACCO ni en ok ane faida mare kaka wan mwasebedo e SACCO mwasebudho mang'eny. Pesa mwagolo e SACCO ka wagolo pesa mang'eny, lakini ok ane faida ma SACCO ni miyowa. Nikech SACCO ni onego bedni kata gik machalo kaka gitetea nini marwa korka traffic gi korka ng'ato kata koyudo accident. Iyudo ka one traffic thago wa serious mok nyal kata tiyo. Okinyi kichopo ni especially area mar Markiti ka kiwuoka midonje ndara ni iyudo ka traffic olore serious ino kusi kata makosa ni en mana ni yawo dhod fungua mlango to gisedonje iteri nyaka central kaja cha koseteri idhi teni kaja cha idhi golo pesa maduong' igolo kata 3,000 kata 2,000 pesa mane pok iyudo chakre okinyi. Koro gik makamage monego bedni SACCO gitetewa to SACCO gi ayudo oyaw gi mana gi brokers madongo
gin gi implement chik gi mok nyiso ni kada chik mane ma gi implement uni po mana ki makwe barabara ka to police mineno koro gineno mineno riwani nyaka wa sako go gichiemo gi jogi nikech gidhi to gi organize to gi kise yawo sako kujo to gidhi gichiemo gi jogi gikelo rules mambe ok inyal temisha to gichiemo gi jogi nyaka municipality chiemo gi jogi e sako go koro sako gi nyaka ne yaw gi Mombasa ka onge sako mosechung kod jo transport sector ni konyowa. Winjo ame awacho ni siwinde mar ohala ka winjo koya dho jo ohala gi dho jo piny we aduogi ir Boniface nwa ka oyweyo koro kanwa duogo to we achak ni mana gi kanyo uchiemo gi jo sako ma inyo jo ohala matatu. Erokamano Lydia. Chal mana gi wach sako ni iyudo ka Oduor official no wache ka Josea wache kendo jo Mombasa be koro wache. Ma momiyo na wacho ni e gige ker ka policy and legal reforms wadwa dhi ng'iyo sako wadwa dhi yange kata kenge kaka kane wan e skul iwacho ni laboratory nyaka ing'e yango kata ogwal wadwa yango sako regulations nikech Lide wakoni ni sirikal nosetera nyaka Japan kanwa dhi somo weche public transport kendo nwa dhi kawan jok mowuok migepe mopogore mag sirikal kata representative mowuok e public transport ne wanago pinje maoko matatu ni mamaro moluongo ni matatu ni en tich ma sirikal ong'eyo en tich ma chulo ne sirikal usuru gin gi ng'ama iluongo ni manager ka waluongo ni sako chairman owinjo luonge ni sako manager general manager GM Japan yudo ka general manager ni sirikal nokelo negi penj ma gitimo higa ka higa ok wuoga kuom wuoke kaka ne Oduor wacho ni matatu koro bedo ni in kiyudo kata pesa ni moro ka moro to gimineno ni matatu mikete ndara ok ng'iyo kata ne ndara no ni gabiri adi owuondi kata gi brokers ma jo Mombasa go wacho idonje sako mais for brokers. General manager mar transport operations en ng'ama owinjo bed ni sirikal oketo ne penj gitimo kata ka en TVET kata ka en NITA nitiere gik manyaka gibedgo kapok obedo ni en transport manager koro magi proposals mane wawuok godo pinje maoko mwabiro kelo mondo wakel ne jopiny wakel ne kata josako nitiere kaka unyalo yudo ohala maber ka ng'ama otelo nucha en ng'ama opuodhi e tijno nikech mae inyowa mae inyo jogi owacho maber ni kata komake gi ok gine jo sako go kare sako koro tijia nikech e sako gi bodo ne gibed gi fleet manager kata route manager Oduor ng'eyo ni nyaka bed go office admin nyaka bed go accountant iwinja koro jogi ka gintiere sani be ging'e tijegi mane modhi penji ang'owa e law review cha ang'o momiyo pod giweyo jogi thagre sako jo Mombasa ok ti gi police kata jo municipal kata jo county government ok apar ka gitiyo kodgi to gima nyamiyo wawe in kiwuok gi gachi iwuok gi tuk ni moluongo ni 3-wheeler iwuok gi boda pikipiki moluongo ni 2-wheeler ilwelwa sheria mar piny wacho ni maybe jo sako tiyo go bila maybe bila tiyo go mano wawerego walu chik nikech seche michungi chik kata na nyawang' dede cha biro neno ni ng'ani to nyoluo chik. By the way, leader ne wiyo chako wil gimi chako kelo nwa manyo kero wacho body cameras an kaka nena kani abiro biro ka karwako kamera mawinji maneni kwa wuoyo tiende ni gini koro ok nyariambo mbele ok anyariambo kata sani ok ariambe taonge kamera koro body camera ni dhi konyo wach mibadhi cha
Polis ka polis boro wake. Dhi bedo gi body camera. Mano gima nyo kero sekale. Onge okochako dogi chi. Ichakete tim karama. In ko an ko kadwa rwake. Tanya kwa inspector general jatelo antiere kamoro mok dware body camera. To kibiro biri apaya ka. In gi body camera. Mana ka ine tich. Ka ine tich. Yes. Gima chielo manyo machal gi body camera iluongo ni dongere luonge ni technograph. Technograph en technology kata malingling midhi kete I gari kacha. Kata nasano duobro kone ni matatu town ka nigi CCTV. Gidhi kend gima giloso CCTV e gari. Koro wuon gari cha neno dereva kata ka dereva omi dereva ka gari. Omiyo ngamok dereva miluongo ni ja squad oneno. Koro technograph ni dhi bedo mandatory kwa sedhi awuoyo gi jopiny ma giyie moduor gi team net Kenya to yie ni gini ber. Koro en wadhi kete matatu kacha ong'iyo kata ol mar dereva. Ka dereva nindo tero gicha record. Ditiere geche ma kata sani ki madho makech cha ok inyal donje. Ok ochakre. Ok inyal go engine on. Koro magi gik tema sirikal osekele mesa gimodong ka en wuoyo gi jopiny kaka nawacho ni jopiny stakeholders must be told kendo nyaka giyiego nikech gimachielo ka dhi bedo ni ka keto gine gacha ng'ama chula bech kete the installation who pays the installations and all this koro magi te sirikal dhi wacho mowacho ni kata kwa kono duor gi team ne ukete to kocha waduoko ni gimoro chien mondo mi kik udhi asara mondo mi kik gimo biro manyiene ne tero asara zaidi. Koro magi te gin gik ma sirikal dhi ng'iyo. Koro an gima danga kon jopiny. Jondara in Luseria koda polis ni opara kod onge ma ema biro konyowa. To ko ng'iyo wachalo tuk pondo gayudi uneno gi by the way oduoro konya kona gin gi WhatsApp maduong kama ka giwuok gidhi Nakuru gisekwano road blocks te to road blocks gi be kendo wachaka kon jopiny nitiere road block gi traffic check jopiny owinjo ng'e nikech seche moko jopiny wacho no makwa ki ang'o ng'eny OSPD kata county commander e county ne kacha nigi power momiyo gi inspector general ni kanitiere malingling moro ma giwinjo kata jok manego lewa gi kata jok mang'ado yiende moko ma seche moloro forest to gin gi ng'ado koro nyalo keto road block kacha ing'iye makosa mang'eny obed ng'ama okwal obed gari mokwal obed ng'ama oting'o gik moko dwar obed ng'ama oting'o anything wang'iye road block kacha. Koro road block seche moko pogore gi traffic check. To road block cha mara nyingi kichung kacha kata kichung kanyo tiyudo ka nitiere senior officer. Ng'ama nigi nyote goke. Mondo ng'i ni tich mitiyo ni en tich maler, mibadhi onge gik michiwo kacha. Kendo road block ni kik bed nang'owa dino kata ji bedo ka mang'eny ma gikos kuonde mana gidhiye. Koro mano be adwa ni jopiny ong'e ni wan gi road blocks mang'iyo arita piny te. Wadhi e kaunti ma Migori Nyakoram Kajwang' mondo bende wawinje kotendre kod jo ohala ma kaunti ya Migori mantie sekta mar matatu. Kuku ane sako mar MNK Migori Nyatike Karungu sako. Riwruok mar sako ber en riwruok mar oganda sama kaka sani wan gari mineno kanyo marwa mar sako. Koro wasebedo ka gimo oendelea maber sako ber mar matatu ni nabire chon kapok kata sako go bire sako biro yuda kane ane matatu koro wan wadonje sako ka tayara ne an driver makan sako no en riwruok ober wasebedo gi maendeleo wan gi geche adek sane masako sekelo ka wan tiyo wawegi wambe wakonyore kanyo gi pesa matindo waolore loan yani loan no setingo jowadwa moko segedo jomoko seng'iewo lopegi wasetimo gik mang'eny gi sako no nwagombo sirikal mondo mi walonde moko ma be iolo kuonde mopogore opogore gi mondo giketnwa mondo wawinwa wadhi malo matin sako ka wakadhe midhiero machalo kaka samoro polis mako we kor barabara
gi weche matindo tindo. Iluongo ni former chairman George Rarieda mar Migori County Matatu Operators Union. Gima dwana lose ni anie sako kendo sako mantie timo 1 2 3 kendo sako ber ka ng'ato donje nikech o change life mare ng'ato to no onge sakos no wan gi self groups to nen gik manuting'o lwenje gi koko gik mang'eny mane ok nyal kelo dongruok no wan gi larruok mar tich mane ng'ato dwani mondo en mochiem to jomoko kik chiem to kanwa chako sakos to naneno ka nitie mabadiliko kalore gi constitutions mag sakos ma sakos kelo kendo no puonjwa gi jo cooperative commissioner mar cooperative gik monego watim with sako development mantie sako en ne inyalo kano share ni kise kano share ni no inyalo yudo loan no nyalo konyi timo gi development mari moro loan no nyalo konyi e chulo fee nyaka ne nyathi kech na as the former chairman nitie gik mana create mar golo share nitie gik mana chaka create ni each and every sako nyaka bed ni miyo nyithindo ma nyithind kie loan kata school bursary magipunjre go gigo por dhi mbele nyaka wuon to magen wanwango ma through sakos koro miya wacho ni sako ber kendo so miyo wa come up masani each and every sako moro kama oni gi gari in the future coming 2030 lengo ma wan go ni koro cost bedo gi sakos geche mag sakos gi to in the future koro wabed ni wanyalo nyiewo ne ng'ato ka member gache to bedo godo manyalo konye kaka jo Central kata Rift Valley bende timo omiyo watemo plead with our leaders kaka governors or MCAs kachiel gi wabunge magwa mondo koyie to konywa mondo this circles obed ni koro wanyalo gone gi rambe tarambe no kose gone gi to wamed gi pesa ma wan go mondo wachak donate ne ng'ato gache manyalo konye within circle rok mosebedo gi lokruok maduong' nyaka wanwang circles lokruok mosebedo go chalo niya why manambe sum wabire road clerks makoro nyalo tiyo mok mere stage makoro nyalo tiyo mok ywa jowuoth makoro nyalo tiyo manigi pesa fuko mok nya koso pesa menya timo go gimoro koro mago changes mosekelo no kendo nyithindewa dhi skunde nyaka university nyaka secondary to chon kan wan manamba mane onge sakos gi ne ok nya timo mago koro wa appreciate wach masako kendo wakwayo sirikal ni nitie pesa moro mawuok e national monego bendi biro offices mag cooperatives gi within the counties pesa no wano kwayude kaka Nyanza Saul while other counties tiyude wakwayo national government mondo giparwa mondo wan bende kaka Migori County pesa cha wayude mondo develop omed terwa malo. Koromoga Juang mano kanyo kaunti ya Migori bende ne watwak gi jo Kisumu kani wadhia ne wang'ian na Kisumu to ne wacho nang'o. Somondo Buya Charles Omondo Buya en jakom mar riwruok mag weg manyamburko mating'o jowuoth Kisumu County kendo an organizing secretary mar Matatu Owners Association Kenya mzima. Mondo ibed e lemo ma wantie ni chuno ni nyaka ibed ni gi sako me represent gi sani ana represent sako miluongo ni Kangaroo operate e kind Kisumu gi Eldoret kendo gidhi Nairobi. Aparo ni ne en gima ber kane Michuki okelo chike ni mondo koro wan kaka jok mantie e ohala mar nyamburko mar jowuoth mondo walos sakos kendo kaka ne gibiro sakos go osekonyowa kabisa. Wan sakos nwachako loso mana kane Michuki odonje tich mano higa mar 2007 koro sakos gi nwaloso mondo okel uniformity mondo okel riwruok maber ne weg jok maloko ohala mar nyamburko mar jowuoth mondo konywa e ohandwa nikech koro en kelo resources together koro inyalo kawo en kungo gi holo koro inyalo holo gimoro mondo konyi ka un e riwruok. Sako ka sako nigi bylaws ge mopogore opogore. Ei sako kidwa donjo wan gi gimoro ni share capital to wan gi gimiluongo ni registration kaeto wan gi gimiluongo ni savings. Koro savings gi sako ka sako nigi chike ne mopogore. Koro yudo ni ka sako marwa mar Kangaroo kidonje to savings mari ok onego bed ni nitie piny mar 3,000 e dwe manyiso ni en siling 100 odiechieng' kodiechieng'. Kaeto share capital matin mogik minyalo chulo en siling 2,000 but oyieni mondo iket mang'eny kaka inyalo nikech share capital gi be mitiyogo by the end of the year samitimo
AGM inyalo yudo koywad evidence. Samigolo savings gi nitie pesa mwaluongo ni mar operation. Mar operation ni en madhi for chulo offices, logistics moko matindo tindo like the receipt books, to gi jotich mantie mwandike isako. Koro member ka member golo siling 100 odiechieng' kodiechieng' mamano dhi operation cost mar running the sako. Sako ma wan go sana marwa mantie mar joweg nyamburko mar jowuoth ni wasebedo gi challenges mang'eny nikech kane devolution obiro to the cooperative society nobedo devolve. Koro yudo ni nitie kuonde moko e counties moko mantie nyao makoro regulation ok timre maber. Koro yudo ka seche moko jomoko ok nyal timo kata AGM kaka dwarre gi chik mar the society. Koro kelo tich matek emomiyo SACCOs wa mag nyamburko sani ng'eny gi gore piny kendo githo. Mar ariyo e nyamburko ka wan gi ohala mar nyamburko wan kendo gi transport companies. Tiyudo sani ni most of our members ringo dhi e companies kech companies bedo well managed nikech en gima nie lwet ji ariyo. Omiyo akwayo ni mondo sirikal mar county odonje gigi mondo ne kaka di save SACCOs nikech through the SACCOs ema members nyalo bedo go empowered. Kech kungo gi holo ni inyalo time to sami time to onyalo konyo other members jomoko nyalo kawo loan mondo ng'iew go kata nyamburko kete barabara. Complaints wan kaka jok mantie weg nyamburko ibro ng'iyo mbele gari no nitie namba mar simo mondike mar customer care. Makapo ni makosa nitie tinyalo go simo mondo confirm ni makosa nitie nikech dhano to ok dikos makosa. Koro mano to wan gi tudruok maber gi customers wa makapo ni nitie complaint yoyote tiyudo kata ma receipts mwamiyogi ka bende nigi contacts mag officials mag SACCO. Koro nyalo chiwo complaint ne kanyo. Ei SACCO gima nyalo bedo ga ma important ma samoro hinyo giga en maybe ng'ato nyalo default. Onyalo default e chiwo pesa ne monego bed ochiwo on daily basis kata on monthly basis. To chike nitie ma guide on that. Nitie muda makapo ni keto mileo mok ichulo ga pesa ni mapile to mano koro you cease to be a member. Number 2, challenge ma wan go kende e SACCOs gi en ga recovery of loans. Yudo ni loans seche moko ng'ato nokawo loan kalure gi loan policy ma un go within the SACCO. Samoro loan policy ka en times 2 of your shares, of your savings I mean, or in times 3 of your savings. Kore boyo samoro ni gelo for 100 mise save to do me 300,000. The 300,000 ni nyaka yud guarantors from different areas. Mi yudo ni ng'ato guarantee ni 50,000 ne or guarantee ni kata ma 100,000. To kede default ingeni ng'acha lose pesa necha. At the same time even the kore ngeni he cease to be a member. Kore yudo ni mage kapo ni jadek ang'wen abich default keto wage problem nikech recovery malongo pok waketo structures mabeyo mag recovery. Kech ok oyienwa mondo wakaw kata logbook mar ng'ato tuwe e SACCO kae. Kech en gima onego bed ni en voluntary, en gima onego bed ni watimo kiosiep gi hera. Mago jo ohand matatu Nyakorom Gajwang' nyamburko go mag wuoth e kaunti ma Kisumu okoyo matin kwa duogo wang'e mago ma Nyamira kae to ang' no wach mogik to pani bende wan gi chieng' chiro kaka wuono wang'e chiro ma Kibuye kik idhi mabor. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343 hash. Kumbuka, skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Igni 26 mokalo, tarik en 7 dwe mar adek, boche mag kuyo ne okwako piny Luo. Kawuon jothum, duonde nosim. Richard Owino, mong'ere kaka Dr. Kolela Maze, Ogwela Badjowaya, ne ok en jawerawera, ne en jambaka ka redio, kendo japuonj matije pod neno nyaka sani. Ng'ina kwani mnajipu watiyo go kode. Mumiyo pod sani kata okanyalo go thum. Wang'iyo ngima Dr. Kolela Maze, nyuolne, ngimane mar thum, anyuolane kod thone, mbaka ma opondo ne ji mathoth. Wan kawadongo to okawinjo kodi chieng' moro nitiere mababo ya olweny gi mama. Dhano bende noromo godo mathoth oko, to sama ne entiere dala, gima ne nyalo neno kuome ne en hera. Koa kuom nyare nyaka jothumbe wetene, ma en sigand Dr. Kolela Maze, eng'e jothumbewa. Ramogi TV kitaye gi Solomon Atito Kafaya. Market na kaka yudo thothne an gosiepe iye kae, yudo ka ng'ato uso gig plumbing to ka ng'ato dwa glass to orifa ira. Koro mostly kamano kaka yudo job. Staffing bende nigi challenge. Nitie gimoro miluongo ni upselling of services. Koro mano kineno ni nitiere section ma odhi piny matin, itimo a lot of marketing. Kamano e kaka ibro recover kata profits meki. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanziwa ubamzi kuanzia pale chini mpaka muhadi kwa kinawelawela. Unaona? Hiyo bamzi ndio itokoa hiyo ajali ziko hapa. Ji auchiel owito ngimagi kogwen ma kawuono e apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Ringre jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno kod ji mamoko manche nowito ngimagi e masira mande kalapapla ochopo ne alam Emurua Dikir. I declare officially the death of my dad with a lot of pain we have as a family. Jagoro mar jodong Luo Abel Ambuor ong'ielo rengo. Machiegni kendo nyakoro mga juang chendo en siwinde mar ohala tielo mogi kadwa ni wadhi e kaunti ma Nyamira ka mwatudre gi jafwambo marwa mondo mi onyiswa matut kotenre kod johala mantiere kaunti no ma Nyamira ginto giwacha ngonya nyakoro mga juang. Sekta ya uchukuzi ni kati ya zile sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi hapa nchini. Na hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana na meneja wa kampuni ya mabasi ya Guardian ili naye atueleze kwamba wanapitia changamoto za aina gani katika kufanya biashara hii na wanahisi kwamba biashara hii imekuwa vipi kufikia sasa hivi. Kwa majina naitwa Okere Eric, Guardian Coach, one of the branch manager Nyamira. Katika Guardian tuko na uchukuzi wa watu na mizigo. Katika hii Kenya sasa hii kuna changamoto ambazo ni mafuta ikipanda, ile faida tunapata kama kampuni inakuwa chini. Barabara zetu zikiwa mbaya, gari mara mingi huwa na breakdown ambao inaweka kampuni isipate faida kwa sababu ya maintenance. Katika mizigo, tunatuma mizigo within 24 hours mtu amepata mzigo wake.
ikiwa mzigo imepotea kuna njia ya kurefund hiyo mzigo. Ndio maana system zetu za mzigo tuko na kitu ya kuitwa value. Ukituma mzigo lazima udeclare value yako. In case mzigo imepotea ama kuna changamoto, gari inaweza kuwa imeungua, mzigo zimeungua, unakuwa refunded kwa njia iliyo rahisi. Kama kuna complaint, kuna namba za kuripoti za management ambao baadaye upatiana solution. Inalingana ni complaint gani mteja ameleta. Akileta complaint, tunaangalia katika mteja na mfanyakazi wetu. Tunafanya uchunguzi, ndio tunapata ukweli wa maana kwamba hiyo complaint ni complaint kwa halali ama ni complaint ambayo si halali. Ndio hatua zinachukuliwa. Hatua mwenye amefanya hiyo makosa anaweza transfer hiyo kwingine ama achukulie afanye kazi nyingine. Atolewe maneno ya kupatana na wateja hata kubeba mizigo. Biashara kubwa kama hii lazima ukuwe na management yenye iko stable ambao kila kitu inafanyika katika utaratibu. Si kila policies lazima zikuwe katika kila njia ili ndio hii biashara iendelee. Wafanyakazi wetu wote wao wanalipiwa SHA na mambo ya NSSF ambao na mshahara zao wanalipwa kila mwezi, inaowezesha wao pia wajiendeleze katika maisha yao. Na huyo ni mmoja wa meneja wa tawi la Nyamira katika kampuni ya uchukuzi wa umma ya Guardian, akielezea zile changamoto wanazopitia na vile jinsi wanavyoshughulikia malalamishi ya wateja na kuhakikisha kwamba biashara inaendelea bila tashwishi. Duncan Bundi, Ramogi TV, kaunti ya Nyamira. Shukran sana Duncan Bundi kutoka kaunti ya Nyamira. Nyakoro mgajong mana kaka chal marwe chegintiere e sekta no mar Nyamburko kwa dugu kae ngine wadonge daka machuo kende ang na chiuthuro ne ntiere twak moten record wach mar sako ni Morris Kingie chal ntiere yuak to bende inyal tima onge sako sekta mar Nyamburko. Lydia okonyal tiyo monge sako mana kaka jotelo mag sako obuya girgi jok moko owacho ni sako no biro jo Migori bende owacho kamano sako no biro mondo lok ngima ji. Adier sako otemo boloko ngima ji. To ngima oloko ni oloko mana ngima weg geche mariembo geche manyiewo geche mokete na. Ngima mokethre en ngima jok mariembo geche jotije. Kata ineno winjo maber obuyo osiepna uwe maber kendo loso maber kabisa, lakini onge kuma wache jotich. Wacho ni gin gi savings, samoro ne do wacho ni kata gini sako gimiyo jotich thuolo mar timo savings mondo koro ket jotich go mondo jotich go be tied to that particular sako. Mano mibiro do ka kin driver kisako ni ochako ringo di sako machien kech onge gima kete kanyo moneno ber ne mabro kete kanyo. Koro wan kaka union wacho niya sako nyaka bed ni ng'iyo kata ngima jotich. To mage gik makoro san ok nuwa yawo lweny jo sako. An operation manager ma sako. To reforms mosetimo kata gik mosetimo sako mar Kileton. Jotich sani nigi yoto moro maginene ngima nikech jatich nigi contract mar employment. Watimo contract higa ka higa kochopo dwara abiriyo nyaka jatich ni renew contract mar. Mano nyiso ni jatijno sako ok nyal riembe tich ka onge gima duong' motimo kaluwore gi chike mag jotich. Ok nyal riembe mana kodhi against ginen mag sako. To mano nyiso ni dereva jatijno kata I'm talking about kora uwe which watch jotich monde gi sako managers, stage operators and the like. Dereva to kanyal uwe watch kit onge dereva monde permanent monde ke contract. Koro sako kaka negibiro yo maber, lakini wan koro kaka jotich wang'iyo ni sako gi konyo jotich dawo nikech kok invest in human resource kata kiyawo kambi maber machal nadi to kinyi gima mar jotich kata bed kambi maber machalandi kambi no nyaka lwar. Adomi kambe mag sakos moso en lwar nikech king nono kidhi timo nonde nyodo ni ok ne ging'iyo wach jotich derepe. Kenya mpya no biro ken kambi maber kendo loko gine ma loko hala Thika Road
lakini Kenya mpya sasa nolokrang nikech jogo no kawo duogo bok ondiko jok mok qualified derepe no ringo ikambi bukoro gituo gichako gindiko derepe moko lony riembo geche matingo jowuoth koro geche go nosiko gi accident pile ka pile ting'eno goro ka kambi oyudre masiche mag ndara gimatimre gi super metro sani to mano ok en gima ber ikambi to mano nyiso nang'o jogi ok ong'iyo ngima kaka chal mar dak mar jok matiyo derepe gi conductors mago gin jok madongo sana monego bed ni sako ng'iyo jo Mombasa wacho maber ni jogo opchung ni gimoro kotimre ok nyal wan kaka union nowacho ni ok nyal we ng'ato mokwongo nikech wang'eyo ni ng'ani kokong'i ngimane maber mar tich to ng'ano ok nyal timo omiyo wanyiso ji ni wabi karachiel wabed karachiel mondo gimoro amora mabiro biro will advance our cause ka wan joma ng'eny kendo wawacho dhok achiel owacho ni wadwa timo nonro kendo wadwa petition NTSA mondo gik ma NTSA timo gidogi NTSA Act mar 2012 mano wacho kaka ng'ato onego bed ni operate organization matiyo ting'o jowuoth ka ging'iyo act no maber ma kaka Boniface wacho ni gibro dok nyaka act mondo gi investigate ang'o momiyo gik moko i act gi ok obedo implemented kwasechopo kanyo gi stakeholders wan kaka wan kech wan we were part and parcel up to the wanatero gini nyaka parliament bokal ketie kogdo gi ker koro anu wacho niya nyaka wadogi act ni NTSA nyaka dog chien mondo ng'i kokwang'iyo maber ngima mar ng'ama tiyo ng'ama chiewo mondo gokinyi mondo ter ji tich ng'ama mondo gokinyi mondo kata walos mana chike mabeyo machal nadi ka ng'ani onge mesa kae to onge gima bro onge lok moro mabro neno sako nikiyudo gindiko ji to gindiki ji ni gimiyo jo oboke moro nikech ni gindiki kata under certain terms koido ka ng'ani kata kotiyo kawuono kinyo riembe ubro dhi dwaro tich kumachielo koro sustainability kae onge sako dware ni sako kodiko manager to manager ni nyaka bed ni en day to day to manager nyaka bed ni manager mok ongo mtoka ok onyal take sides ubeda ni en tijo ondike en tijen sako to ng'iyo kaka sako ran sako kako onego bed professional kaka kembe madongo ndiko sero kamano thuola no ka ng'ada kata dwa miyo bila mondo be otieki Ruth Nyathi Ochieng wacho ni asoya manie ndara tek tieko semiyo geche ok luw chike apaya gitiyo makosa to ginyiero gi obila mag traffic to gidiyo gi machalo ndawa ne lwetgi kae to gikadho abiria onge ga duol kiting'o dhogi to makanga nyisi ni ng'iew gachi ilo chik ama wakushukishe hapo chuno ni iloro dhogi kata ineno ka ngima ni at risk Nairobi ka to geche ting'o excess iketo nyaka sambaza mago an ok abediega kata hiting'o nono wacho ni heri wuoth gi tiende Lydia nyise welo wewe mag olwotwa ka entie umoja kaito be aneno kanyo ute mar Job Kola wacho ni rail guard street light chumbe ging'ado nderni ere kaka rita ubiro timo ma 24 hours pile ka pile kitiyo gi wang' dede kae bende owacho kanyo ni paro kaka kidero no keto wang' dede e kinde moko lakini jowa moko no ketho gi nikech weche gi maging'eyo adong gi daka ariyo kende ne id wach mago matin idol gi kanyakla dakika ariyo erokamano but kwang'iyo weche mowuok e Workers Kisumu, Siaya, Nyamira, Migori leader neno ka wach sako ni nitiere kuonde motiye koro mana kaka wawacho ni wadwa dhi ng'iyo kendo ni to ere kaka wanyalo miyo oti nikech jo Kisumu mor gi sako jo Migori in fact wach moro adhigo kane ne giwuok e manamba izum magibedo man achievement man gima wadwaro ni kumiluokorie kikituoe wach guardrails kata na chumbe ma jondara oketo mondo kony ng'ato kata ridire daraja gini osethago sirikal maduong' nyowuoyo nikech wan gi kijende kacha kata ni gin kijende kende mago and chuma
chuma miluongo ni scrap metal, chumbe mosetiyo. Koro wachni ineno kaka Kenya National Highways Authority magero ndeche madongo ne gisebiro kuom jatenda ma Inspector General mane wamiyo gi obila miluongo ni Highways Protection Unit mowinjo bed ni ng'iyo chumbegi. Area mora mora wande gi police station, chumbe mag apaya, gimora mora miluongo ni mwandu mar sirikal, obed mar sirikal matin kata sirikal maduong' nyaka ging'i. Mar ariyo, nikech ing'eni kiseyo ogwang' to nyaka ise gweno be. Koro sirikal be osechako duogo ng'iyore to chumbegi ma bechgi iuse scrap metal mabeyo, ere kaka wanyalo chako tiyo gi material moro ma ok ginyal kwalo. Koro ang'eyo ni ministry has gone to check on other materials, gik molos gi lo, gik molos gi plastic, gitimo protection to ok nyal kwalgi. Koro ma wang'eyo. Koro mogik, yawa waluru chik, luwo chik no chalo kaka wawarre. Chalo muma. Kiwarori tiwarori. Kokiwarori, erokamano. Walo chik. Wadhi chieng' chiro Nyakoronga, Jwang' chiro ma Kibuye. Nyinga ga iluonga ni Mama Mary Agalo. Ana jo ohala ma Kibuye ka. Awuok e area ma Nyamasaria. To ohala ni ok nachako kod Kibuye. Ne wan e Jubilee Market kama ne wholesale machon ne nitie. Kochopo 1990 ne wawuok kanyo moyawnwa wholesale malo kama nyocha wholesale owuoke. Ne watiyo kanyo higni buora. Bang'e kane idwa losnwa chiro mondo chiro kik bed e chuodho, nogolwa kanyo kod Professor Nyang' Nyong'o. Kibuye nochakore tie duka maka ida. Kane mine dhi e kanisa mar Catholic, ne giuse tie ndara, giuso rabolo, giuso nyuka, giuso gik matindo tindo mena. Kaka ne ji medore, nomedo sudo Kibuye mochopo kaida ka duka mapiny kama koro wholesalers nitie mag wainde kama iwari gik moko. Bang'e no nokel Kibuye malo kama koro ne iluongo ni wholesale. Johala nochako medore kanyo, momedore, ma koro waneno kama ne wantie no tin ok wanyal romo. Nochuno county government mondo mi ogolwa kama ne wantie no kilosonwa chiro. Mwadhi e stadium kama ne wabede almost 4 years. Kapod ilosonwa Kibuye kama koro wantie sani ni. Bang' mano noduogwa ka. E kinde mane duogwa kani, tam na mar bedo leadership norumo. Ma okel achiel kuom johala bende mane ochiw, ok noyiere, nobedo appointed e kinde mag nyowa timo siasa. Jopiny ne ok oyiere, to nobedo appointed mondo obed jatelo mabiro kelonwa makelowa ka. Mano obedo jakom. Maka kama koro chiro chako yarorego, mwabedo kod sectors madongo, wan kod sectors 7. Wan kod sector mar bao, wan kod sector mar food staff, wan mar jo mtumba, wan kod sector mar jo Tim Smith, wan kod sector mar transport, wan kod sector mar textile. Sama owuoye kodi ni Kibuye mae joma biro wero gi joma biro ng'iepo ma ka retailers ma biro ng'iepo ka giwacho ni Kibuye koro ginyal bire. Ka gibiro gedo ka jigo uwi, en uwi, to en ywak, to en gorruok. Koro sani ohala odok piny ne wan nikech lwenye manitie. Koro ong'e Kibuye di Kibuye kama ji gore. E chon ne Kibuye ka nong'e kaka the biggest market in East Africa. Kendo ni ji bire mo atunge piny go te. All Africans ne biro ka mondo ne Kibuye ma nyinge duong' ni mondo time ohala Kibuye ni. An iluonga ni Rosolum. To nying mang'era go en Nyapolo. Kibuye ka bire higa mar 74 dwe mar 8. Kachako ohala. Mwalo ka thep kama ne wariwe jo Sirion. Bang'e na wuok mabiro malo ka nikech ka ne bungu mabira bet ma ji oluwo ma bet ka. Wasoloko maber higni go nyaka sani. Kochopo 82 jo union gi jo municipal noyiera mondo abed jakom. Narito pawni nyaka chopo higa mane jo wholesale obiro malo.
kata kane gibiro malo kamano ne wan gi luor, ne waluorore pod ne giwena koma mar pap ka. Kanyo ochopo ndalo ma koro nyo adhi e stadium, nyo koro adhi wabet kanyachiel. Koro koni niluongo ni pap, to malo niluongo ni hotel. Gik machal matimore gi, an awuon narito koma maber ma onge koko, kendo ng'ama yanyo wadgi onge, ji noluorore. Kendo ka wach moro timore ta wachi ni ohala mnokeli, loko ohala mnokeli mondo dongo odi. Kama wantie Kibuye ka koth ochwe ok nyal donjo ka. To kamano ahinya mano en chal mar chiro mar Kibuye. Winjo ni nitiere koth ma samoro nyakwarom gajwang' mono gitimo ohala, warango chirni mar ng'iyo dwaro magini kaachiel kaka gitawo chenro magi. Wasebet gi Maurice Oduor, jagoro matatu wa Cars Union kaachiel kod Boniface Otieno ma en Senior Superintendent of Police nwatwak ewi chenro kata ohala mano mar nyamburko mag wuoth. Mano e giko matwak masinde mar ohala nyakendo tich ang'wen manyien nyakwarom gajwang'. Oriti masani nyinga Lydia Haukeo.